mano kela itwak mara odhiambo makawuono nyakwara Ramogi wuot luo ariyo an gi Omulo Junior mabende dhi loso elo Kenya Kwanza kaachiel kod Freddy Kokango mabende dhi loso kaka chung' mar Azimio en gie sani kotenre kod wach mar kaka piny Kenya en. Piny Kenya mwakete ratil nikech nitiere gik mathoth ahinya. Nitiere weche mag siasa, nitiere weche mag chike, to nitiere weche bende mag dongruok manitie wechegi. Wachak gi weche ma omako piny gie sani. Omulo. Erokamano George Badi, ago erokamano kendo amoso jo Ramogi ni oimore uru. Wach maber kendo mokwongo ago erokamano nikech wan kaka Kenya Kwanza wa support tend mine. Kata obedo ni nchokwa gonegi kura lakini korwa kocha Homa Bay aneno ka koro sani ok ochuno ni ok waland Kisumu, nyaka koro wabiro maland Homa Bay. Ineno ka mine me power tiyo kendo gitiyo maber, koro wa support gi. Mar ariyo nosewinjo pa jopiny josetero memorandum margi e parliament, ji oseywak ka gi ka to ing'eni jomoko be ncha pok osomo bill no te kaka onego bed ni some. Gima ncha nitie kanyo en control bill ma iwacho ni 3% ma koro okango gini go e koko, lakini hie nitie gik mang'eny mabeyo e that bill. Koro nucha osewinjo pa jopiny, ji ncha osetero memorandum e parliament kaluwore gi chike mag parliament. Sani committee ni Naivasha kendo owinjore ni nitie amendment mibiro tim nikech bill no ok bi kale kala kaka en bill no te. Ibiro ng'iye close by close. Ibiro ng'iye ni ka en ma jopiny wacho nang'o. Koro nitie amendment ma already nitie jo committee ng'iyo. Koro kibiro tele parliament okango gini bo dhi e parliament kucho gi vote kaka MPs. Wach moro mag buogo ji ni maandamano onge maandamano gini time parliament. Okay. Gin kaka MPs magi gi whip MPs magi giti gi numbers magin go gi influence gimbe gigolo reason magin go gikel alternative ideas magidwa ni gikete bill no. To ji odhi e parliament to ji debate. Koro wadwa ni MPs o debate objectively, yani ging'i mbele, ging'i gir jopiny. Nikech ng'eyo kata kwa keto bill onge gima rach e bill nikech president Kenya Kwanza nigi ideas mane ginyiso jopiny. Koro proposal kaka finance bill moseketno gimbe jopiny nigi pachgi kaka gidwaro. Opposition be nigi pachgi kaka gin magiketo government tesre. Koro kar go koko kar wacho ni ji biro dhi e maandamano, jopiny sani ok dwa dhi e maandamano. Ji sani na wuotho dala ji opuro bando ng'eny, yani ji sani odich. Okay. Maandamano onge tiende. Ji odhi e parliament ji reason ni ok wadwaro. Koro kata kokale to jopiny biro ng'eyo ni wabunge wagi nowacho magi ne giwacho magi. Ji biro bedo judge. Dhi konyo gi gang'o ka koro dwach. Ng'eni seche mi reason e parliament. Ng'eni wabunge ogin jomoko mofuwo. Samo yier ng'ato dhi e parliament kaka mjumbe, gimbe giluwore kaka ng'ato owuoyo. Ng'eni ng'ato nyalo wuoyo mamak chuny ji. Majine ni kama giwacho no tadier ok wanyakale. Koro menyise ni dhi kale close by close, yani chapter ka chapter ni my bill mo propose gima kama west ka west ikete wabunge debate givote kamano. Koro mane gimo nego bene temo Kokango imako tiki ng'iyo chien kocha chakiduogo wan kod